Jaloch e tugo punda mar Shabiki Jackpot ma jumani en Sebastian Wambua. Wambua ma en midusa oleo Sh231,448 bang' goyo punda kendo yudo makare tuke 12 mag Shabiki Jackpot. Osingo tiyo kod omenda go e siro somb japuonjre ma nyinge Josiah Ogachi ma en japuonjre ma dhi riwore gi mbalariany ma Kenyatta. Josiah Ogachi ma en japuonjre koro nigi mor mogundho. Ma en bang' jaloch mar Shabiki Super Jackpot Sebastian Wambua yango ni ochano siro sombe e semester ne mokwongo e sombe mar lony mar kompyuta e mbalariany ma Kenyatta. It's almost becoming another case of poverty killing destiny. So any well-wisher out there who is willing to support me, I'll be very, very grateful. Wambua no yango ni ochako goyo punda e tuk Shabiki bang' neno ka jowetege yudo loch. Kaloch mane oyudo sani ochano mar siro somb joma ok ni godo. I was excited by the Citizen TP reporting about some kids that may need some help. On a Sunday, I saw this kid in Kisii. I think his name is Oganda, and the parents were crying and confused as to where they should get some little money for the boy to go to school. He's an excellent student. And since I'm in the computers, I think I will donate the first semester for that kid in Kisii to be able to report tomorrow. Wambua koro lapendong ne loch maduong mar mega jackpot mar omenda maromo milion 10. Mwacho ni ochano konyo godo jok ma ok nyal. I always, aim at the highest. 10 million, I would be very happy to get that. I'll still play that, so yes. But I mix with the little one just in case. Shabiki Jackpot en tugo madhi mbele, kendo kata ka ok oloye, to yuto ne medre juma ka juma. Jotugo chan mar yudo yuto maduong' ka giketo duoko makare e tuke 12, 13 kata 14 mar tuke 15 go. Inyalo limo Shabiki e yor mbui, kelo mor kata loko ngima ng'ato. Lim www.shabiki.com e neno kaka ituge. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV.